Erokamano nyakora Ramogi kuom medo kete Ramogi TV ratil koro twak marwa chakore gi sani. Wendwa nosemiwa chung' margi. Japuonj Owidi wacho ni sirikal keto singo magi dhi chopo. Weke odagi wacho koni sirikal keto singo tore ma ok dhi chopo. Odhiambo ma kawuono machiegni japuonj. But yes, erokamano ahinya wasechopo ka mondo waguog oganda Luo. Koro wang' ni ng'adi e bura gik ma wacho go madieri gi mamiriambo gi ma wapara para. All right. Weke. Ng'eyo bati nitie singo manyadhi makethre to nitie miriambo. Singo gi miriambo are two different things. Jogi riambo kotit mach. Giriambo sipeya. Negi wacho ni June kono tarik 4 gas dhi bedo 300. Anindo adala achiewo gas pod be okethre. Negi wacho ni in 100 days Pes County gidhi deal magi los wech Pes County mondo dhi maber. Sani counties poko chul. Negi wacho ni in 30 days officers kaka sandre kaka police officers aningeni asesomo the plan gidhi loso kaka gidhi medo gi msara nyaka sani giwinje view sasa en kipindi en paukwa pakawa giwacho ni 100 days health workers gidhi control kaka gisandre gi wach county ni gidhi wuogi jo county nyaka sani en kipindi paukwa pakawa giwacho ni turnaround strategy mar KQ gidhi loso KQ ma Kenya sani pod sandre nyocha director resign weche rach weche onge gima timbre negi wacho ni jogi bei mar mogo dhi bedo piny nyaka sani gin maging'e kama giyude kipindi paukwa pakawa sani ya mchele otek jodalawa nitie singo gi miriambo jogi riambo kotit mach onge gima timre. Japuonj wuori gimitemo wacho paukwa pakawa nikech ni japuonj sani mchele kiani maragwe. Japuonj wuoro wacho puonja gi paukwa pakawa go. Japuonj wuoro wacho ni japuonj Ing'eyo bati. yes, sama ichiwo singo kati wacho wach iwacho kaluwore gi kaka ne gik moko nitie nyaka sami wuoyeno. Gik ma dhi timore tok sami wuoyeno ok inyal ng'eyo be ok inyal keto weche miwacho gi kaluwore gi gima pok ing'e kaka dhi timore. Ing'iyo history to determine the future. History mane wan go ni Kenya ka ni choke pesa moromo timo gik mane wachikonwa dhi timogi. Kane chopo to wayudo ka sirikal mane nitie mar mosruok en sirikal manoketho uchumi makata usuru michoko malong'o madimed go jopuonj mshahara onge. Ing'e ni jogi wuoya ni giriambo ok gimiyo wadwaro onge ng'amusi wuok ka mobiro kata karu ka mowacho ni Kenya choko pesa makama to gitimo 1 2 3 koro modonge timnwa go uru gigi mane uchiko. Kenya ka choko pesa ka ng'eny mogik to 130 billion e dwe ka ng'eny mogik. Kech e higa achiel gichoko 1.6 trillion. Pesa ni moloyo nus ne chule gope mane Ouro kao. Ouro ne kao gowi Kenya ka 3.7 billion a year, a month. Eko chopo kuma gichochope cha trillions ka. Koro gope Ouro gi nyaka chul gi nikech gin gope Kenya to tinde watelo ne Kenya. Koro kise kao 130 billion cha ipogo moloyo nus ne odhi chulo gowi. Ere pesa ni midwa duoko go nengo mago piny? Ere pesa ni midwa duoko go nengo mafuta piny? Gigi te ng'eny. Tadwa nyisi ni sama ne President William Ruto campaign no campaign kong'e maber no dhi bedo president mar higni 5 ma koyudo ka chakruok mar tije ni
okethore nikech pesa onge kata pesa tin. Gik mano chikogo pod obro timo kaka sadhi igni 5 tinde ka pok watiyo kata achiel mokwongo. Omiyo kioro ng'ato nodhi otim penj timiye ni penj timo gi seche 3. Ok inyal miye maxi kapok otiyo kata saa achiel. Nyaka irit mutiek seche 3 kimiye maxi. Mane manomiyo noket ni igni 5 e moromo president mora mora moyier tieko singo mage. Koro bang' igni 5 to udhi ng'ado buche e od kura moro mathin mwaginecha. To ung'ado buche to korachunu to baye oko. To ka nitie ng'at machiko gik moko to timonu maloye to miyo. Nikech ing'eyo ni jowa gilosa losa to kata ng'ama giloso kuome ni. To luoro telo mok nyal kao telo nikech ng'ama ok nyal kao responsibility. Ng'ama ok nyal kao responsibility en ng'ama luoro kipenje ni to ma dak timre. Nengo mogo dak piny. En tich pingo. Pingo ni ema en expert. Koro ka joma pingo ema gin expert. Gine monego wablem gi ka nengo mogo ni mal kech nwamiyo gi thuolo makende mwamedo gi deep state. Ni ka uru silikani udhu rit maber kako paro ni durite. Gibadore abada o girite gin gima mit negi en duogo pingo sirikal kosebedo. Alright. Omiyo adwa na nyisi yes. Ni gik manosengi dhi timore. Tadwa ni mondo anyisi na asewacho ni kage kisungu. Ni sama ji campaign nitie covenants, nitie promises, nitie suggestions, nitie proposals. Wawe uru tingo giduto to wakao gi to waketo gi ni gin covenants. Covenants ondike manifesto. Gin singo miketo ne jopiny ni magi nyaka bitim. Gik manyalo gwenyore mano to kata Nyasaye bong'eyo en timelines. Okay. Gimoro wanyalo chiko no dhi time 100 days to watime 101 or watime in 1 year or more. Mane wach mantie. Okay. An gi penjo achiel japuonj ni samane Uhuru Kenyatta ni etelo. William Ruto ne jalop ne adieri koso miriambo. Mana adieri makende. Iparo ni William Ruto ne onge gi nyalo mar ng'iyo kaka nichoko osuru mondo mi kochiwo singo kata kuwuoyo gi jokenya kinde campaign mondo ng'e ni magi ma to nyalo bedo ni rodni odhi bedo madiny gi kacha. Adwa na nyisi ni e piny ma wadake ni especially Africa. Teko mar deputy president gi joma ni ng'e tenya kichop piny igolo kuom president. Chieng' mi kethori gi president teko no orumo makata dhi mana e clerk man treasury to konyisi gima timore. Orumo maonge ng'ama dwa neni be kata thurwa me piny luoka bo timore. Kisekethori gi jatelo mamalo kata jogi kuro luoro kata mosi we mi information mosi kende. Chieng' mane Ruto no kethore gi Uhuru joma tiyo sirikal gi te onge ng'ama idwa winji ni gone sime, onge ng'ama idwa winji ni miye report, onge ng'ama idwa winji ni moso rekode, onge office midwa no lim. Ang'e ni ng'eyo ni nyaka ne Uhuru chieng' moro achiel to wach ni Ruto tanga kata mana office mag sirikal gi onge mane Ruto dhiye mok mare. Nyaka mare cha be kuro dhiye ne tek. Omiyo giminyalo Ruto ne ni mabor gi sirikal moloyo jatenda Azimio ne chiegni gi sirikal maloyo. Ni nyalo nyisi reports. All right. Weke japuonjo do Owidi wacho ni migi thuolo. Wacho ni nitiere singo mar ogirimiti, nitiere singo mar singruok makoro ng'ane wasingore kodi kwa kuong'ore ni ma wanyaka watim, to nitiere mabende wacha koka nitiere gik moko miparo ni nyalo timore kata mindiko mondo bi otim iluongo ni proposals. To Odoyo Owidi wacho ni gidwaro time, thuolo. Wacho ng'eyo bati kisungu mi wacho maber wadigi kisungu mang'eny ma Odoyo dwa nyisigi. In very simple terms nitie gima iluongo ni social contract. Kichung' ma en oluongo ni covenant. Kisendiko gimoro e manifesto ni in 100 days wadhi timo kama, in 30 days wadhi timo kama, in 14 days wadhi timo kama, mano contract mi sign gi jopiny ma Odoyo bro wacho gi kisungu ni en covenant. Jogi 90% ogik mane gindiko ka ma wacho ka nachako ka pogitimo. Yani en ukora, en wuondo jopiny, en kipindi. Sani mijo ka wadwa ni wacho ni problem manitie ni ng'at gini ne onge serikal. Ng'ani the first term ado chako ni kaka negi chako negi rwako t-shirt satima white to gikunjo ka red to red, ka yellow to yellow, ka blue
to blue. Nen deputy president. Mo beda deputy president. Manyucha kaji na ringa siasa pod nen deputy president. To giwuondo jo piny ni ng'ani ok deputy president. Ochopo ma Nyasaye oyie ni koro gikaw telo. Koro gise kaw telo ma giwuondo jo piny ni koro gigi dhi timre kama, dhi timre kama, dhi timre kama. Koro girado go. Weche bedo matek. Nikech ng'eni jogi ng'ani king'iyo history mare. Ne wang'iso jo piny ni ng'ani mukora. Ng'ani jamriambo. Ng'ani jakipindi. Ng'ani en pauko makawa mawacho ni to ji noko winjo. Chakoro sani gidonje telo. Kipenjo gini chakoro usedonjo ka weche osedhi kaka odhini uchopo kanye. Gasi ni wacho ni uchopo kanye podi. Pod utenga watenga. Safari hii en mar jo boda boda. Iseneno gi podi. Safari hii wadhi deal gi jo tine binyo ka giwacho gi chane luongo nade. Ma piny kabiro malo chane luongo nade. Bottom up. Okinyal winjo gi ka giwache sani. Japuonjo do wacho bottom up. Mang'isi ni ya. Isewinjo gi ka giwache. Wacho sani. Sani ma atege Ramogi otoni bottom up. Bottom no. Pod ni bottom. Gima odonjo up en bech gik moko. Bottom chani mana kacha. Bech petrol ni up. Bech chiemo ni up. Bech stima ni up. Kila kitu ni up. Sani ukijali winjo gi ka giwache bottom up. Mano is where the problem is. Okay. All right. Nyaki bed ne bati. Kise sign contract gi ng'ato. Consideration cha nyaka bedi. Consideration ni gima ni wacho ni nyaka tim cha, singo cha nyaka bedi. Okay. Emo mi wacho ni onge singo ka. Ma en ukora, en miriambo, en kipindi kimayo jo Kenya. Japuonj sigo we. Ing'eyo ni wach mar bottom up ni okwatigo no. Eti wacha ni dhok nitie. Tong' ni jo Azimio gi ni be nyalo bring their leader to account the way they want President Ruto to account. Di koro Kenya ber kabisa. Gikoni Ruto riambo. Onge ng'ama riambo e piny Kenya kama Raila Odinga. Okay, President Japuonjo do Owidi. Onge gi instrument onge gi mwandu mar jopiny. Ok wacho ni sirikal ema nyaka jiriambe. Ng'ato nyalo jambo nyaka e ode. Koro ode nitie kama iluongo ni ODM. Wang'iyo telo mar piny. Telo to wang'iyo mar piny, yes. To sembe ipimo kod nyamin. Kata nyako kidwa nyuomo. Ting'iyo ni to nyuom to pok onyuome. To wetegi gi to dilgo nade. To kobiro limi to nyimini to timo nade. Idwa ng'ado buch ng'ato ma gimo osetimo momi ikone to ber tungi. Ok nyaka embe ng'ini to kodwa biro gero gorofa maber to od lum mana ogere to gero machalo nade. Kidwa biro rito Kenya to chambi ni tirito nang'o. Nikech sembe ipimo kod nyamin. Gisiko mani Ruto riambo, Ruto timang'o, to mare gin to chiko gi pile pile ni wang'ni adwa miyo nomination moriere gi mora mora dhi bet moriere, to ka chopo tikawo pesa i bel tipogo certificate jomorem tiduogi konu ni jomubo kar political rejects. Politics ni tinde min chama. Koro miyo ka wadwa koni Ruto riambo to wang'i gi kata wang'o ni kare siasa ka ji nyalo bedo ni riambe te. To be onge Ruto poko riambo. Wacho nu maber. Koro itemo wacho ni jatend piny winjo bed ni riambo nikech mano siasa. Poka wacho kamano. Koro anyiso ni kiki kaw ni ng'ani riambo to ng'ani to pok ing'ado buche riambo te to kare osirumo. Ruto ok riambi nikech Ruto poko bedo president kata mano wania. In fact, gik mudwa notimgi gin budget manoure manogoyo. What about ka budget uru chane gi onge iti dwa dhi chako timo ikanye. PFM mark to koyie ni gima ncha onge budget mondo tim. Inyalo tim supplementary budget ka nitie pesa moko moneno mawelo. Kawuono nitie kata migepe sirikal ma pok ochul pesa. Onge pesa moro mokan kamoro monego chul go jogi to ji olenge. Onge president mora mora kata sirikal mora mora ma pesa nitie treasury to tamore chulo ji. Nyakung'e ni pes sirikal akuomi gi in gi an. Donge mano tadier. Ka imbi winjo ka pesa ionge go, mano be ka sirikal bi ionge go. Koro wariwre ka jo Kenya te mondo wakony ting'o sirikandwa ni malo. Kik wabed joma wan pingo kende ma wan experts to loso to ponge chieng' mane wasebede expert. Okay. Sani onego bed niya wamiyo president matiyo rieko kaka inyalo tim gik moko. Wapinga pinga to rieko tunge. In fact, kida wacho no timo ma marach.
in to di time nang'o kane in. Mano be nyaka iwachnwa. Kisewachonwa tinyisowa ni di time gi pesa di, to pesa go ni kanye. To ma usiko mane, tamore miyowa ma, tamore ndiko ma nosingo to podonge, to in rieko miting'o mibiro go ka. Ibiro wacho go ni an da time kama. An da medo gi pesa makama. Ka neno kawuono kondike gazet moro mathur ka. Gik manengo gi dhi malo. To gindiko ni mafuta or from 60 or from 8 to 16. Ing'e ni mano gima very misleading. Kech VAT mo from 8 to 16. To nengo mafuta to dhi malo koti gi VAT no gi 7% kende. To kindike ni 8 ichalo gima koro nengo mafuta dabo. Nikech ing'e ni nitie gima media nyalo mislead ji. Omiyo wamiru to thuolo mar timo gik manosingo mondo timre. Okay. Nitie wach moro makoro kelo liet sani. Wach mar osuru. Wach osuru ni en wach ma ji goyo mbaka koni gi kocha. Jo Kenya manitie dala, manitie town, jo manitie serikal, nyaka jo od bura. Jo manitie serikal, nyaka jo od bura. Ji go ito wach osuru ni dhi bedo nade. Ahinya mutende kod weche mag geno. Odiochieng' ma kawuono jatend piny kaachiel kod jalupne owacho ni finance bill ma 2023 nyaka kal. Nyaka. Ma nyiso nang'o? Bati. Gichung' mondo giti giteko margi mar ofis gagoko koso en ni ginyalo miyo jopiny thuolo mondo dwaro mar jopiny mane choko cha mondo bende oyude duol. Mane gima temo penjo ka mondo kaka winjo ka samoro wuoyo gi jotelo gi chung' machalo kod ma jo Azimio nyiso jogi ni dhiuru mondo nyaka uneni chikni kata dwaro mar chikni olware od bura. Ang'o matimore Kenya? Ing'e Bati, Owidi ni en ng'ama respect sana. Kendo waa kode mabor. Konya bire TV maduong' Kenya mzima kaka Ramogi. Mawach ni Raila riambo kaka boss mare. Hapa ni ukowacha dier. Number 1, Raila Odinga ni osemanyo telo. To kaka Nyasaye oseketo wano kwa yude. But Raila Odinga ni sani wan ka nikech freedom of expression and ma osebede forefront mar freedom of expression. Sani joluo kaka no kwa yudo kata telo kaka ne mamanye. Counties makoro ji tiyo kacha mino kaka dala wakucha Uma Bay kama wae kode ji dongo matin ano ka Gladys Wanga timo tich maber. Idonjo Kisumo, idonjo Kanye, mano Raila Odinga imo kelonwa. Sani Raila kowacho ni bech bidha dhi marach. Wadhi dhi streets Friday. Kendo kuchop Friday kapok wadoje street. Raila Odinga kowacho ni kiny wang'anyo. Kowacho ni kiny wadili gi jogi, wadili kodgi. Awanda ni osiepna ni odak Zimbabwe koser Kenya. Nikech ka in ja Kenya ing'e ni Raila Odinga kowacho ni my route manego. Ing'e ni Owidi problem ang'e ni osebedo problem nikech en be wahere. Ong'ama ber. To telo ne be okrach. En mana ni network olal matin but ong'ama ber. Ang'e capacity mare. Ing'eyo Raila Odinga ok tim ga nomination. Raila manyo piny en busy. Koro jo ground gi ko malo Owidi matin koro oluwo Raila. Mano koda ni wadonje. Finance bill ni nyaka jo Kenya wane kaka wadonje. Nitie problem. Gini kodhi kako dhi ni wadhi hinyre. Asebiro kama seng'isi ni Owidi jaduong'. Meluya moro nong'isa ni omera Weke. Meluya manigi pesa sana. Ni Raila Odinga kade onge. Boss mar bwana ni donyonowa sipea. Nikech en okia consultations. En sanino giwacho ni ng'eyo jo pikipiki bro bedo gi mtoka. Mama mboga bro bedo gi supermarket. Jo supermarket bro bedo gi multinational company. Sani mano en story pod warito. What is happening en ni joma jogi
negi tiyogo magi nyono wa kagi kwalo wa ema koro gidwa deal go kaka funiously Owidi kaka weche dhi nyathiwa jogi biro golo go fees gi wakna karomo kodgi kucha ni Mai William Ruto cha gi ngama ywakni jo ground boda boda jo mama mboga jo simiti be setero petition mari wagi kamora mora angiso ge ni dong ne gigocho ne boss margi gimanyo Owidi gi boss gi tere petition one there wamane wapako nolwar bugo kaka pile gilepwa koro Owidi modil gi jogi to kaka weche dhi bati adwa ni winja ni tarik makawuono gas pod ne piny ni tarik makawuono bei mar stima pod rach ni tarik makawuono bech mogo Owidi gine ma oro SMS kama mogo chip wan wakia wacho ni en 170 dala kawuono 240 Owidi orna ge SMS no kioro ne jogo konyambe uda dhiambo ainyra ing'eyo yes wan nitie pogruok e kindwa gi kind jogi jogi kata ka ong'i moneno kifuwo to giwacho ni bati fuwo ginyisi gi omifuwo sani ng'eni gi kaso waka ni mondo waduok nengo mogo chien waduok nengo gas chien to facts figures and logic migimiyo watungi to ata miyo gi pesa ma wachoko pesa madhi cost us to duoko mogo piny gimomiyo pesa no dok piny gimomiyo mano ok wanyal timo sani wabiro time ndalo mabiro wanyisogi ochako wuok ka endi gi wachne mokwongo no wuoro sana ka ng'ama riek kan nyalo biro national TV ni wacho ni Raila Odinga riambo ano kanyalo wuok kana biro wacha no riamba anyisi nyaka specifics momiyo anyisi gino momiyo ng'ado bura e chunya no jam riambo sani ng'eni koro ketu nikudhi street to the sama ncha gidhi street ne giwinjo kokone gi ni kik gicham gimoro amora moa e kambi mar Safaricom gi KCB no wachnu dong sani oleng bonyiso ugi omiyo oleng bonyiso utok tent magiro omiyo oleng order koro kik wadiscuss companies gi kembe manika koro wang'iuru wach mar finance bill to adwa ni kama dismiss kar miriambo kacha nikech okuduogo nyisi ing'eni miriambo en tieng' ariyo miriambo en kabiro nyisi ni satina ni red to ken red mano miriambo to miriambo be en ka gimonega nyisi alengo kanyisi onego disclose nu ni samu luongo wegigi tang'o matimore mamiyo dogo ling makoro kuwuo nikech miriambo mamit moloyo en miriambo mar failing to disclose miriambo mar omission nikech en onge gimidhi pini go down alright okay. En gima kopenji penjo to kichom tir kopenji ni to ruoth to inin ng'a to imbi chaki penjo gi to oko kanyo to winjo gi wacho ni an ng'a oko chom penjo tir alright mane jamibadhi molojo mibadhi te to mokwongo ng'a monego bed blamed en jatendu no nikech ne wamiye thuolo mar kao Kenya mondo time gik mwacho ni ji ofelgi to wasetimo ni kama dibich to pod mogikni to nwamiye mwachakwa ka uhuru mwamiye ni mae ng'ame tuo ni chamiyo ji telo koro ng'ani odhi omiyi pod koduogo poko explain wagi omiyo telo no bae to duogo nyiso wa ni ng'ani tiyo marach alright Owidi koro wang'iyo ng'ama nie telo okay ok wang'i ng'ama onge telo aya penja wach ng'ama nie telo wach mar finance bill mowacho ni nyaka to kal nyaka teko mane ma en go monyiso ni gine nyaka kal kata poni jopiny nikech no kawo pach jopiny pok kata mana komiti manochuo tero report mayango ni magi ma jopiny wacho to wacho ni gini nyaka kal ang'o mong'eyo kata ang'o matimore momiyo samoro jatelo mora nyalo wacho ni gini nyaka tim but ing'eni sarach mano penjo na to Owidi osewuoyo mano penjo wa duok penjo no katika okidwa na duoki no isewacho ing'eyo Owidi apani gima ber niya en ka Raila ong'ise gimoro ok owinji nikech kamentie Raila kosewacho ni macha route wan nosemiyowa instructions wasekawe pok ong'iswa ni kik otim gino wan kaka nosemiyowa cha waseluwe ichakiwe finance bill doke Raila adonje finance bill nadwa doke wachni ing'eyo gima timre jo central kama president noyudo kura mang'eny
Giseno no bill ni, finance bill ni. Magi neno gini di inyo jogi. Many of them, cases of media, giwacho ni gini okonyal supporte. Koro gidwa tiyo gi force, gi lethal force machon ma kanune tiyo go. Nikech mane manuscript mane gin go. Mane manyo magin go. Mane muma magin go. Magidwa tiyo godo. Magitiyo go. Nikech sate iwinjo ka gidonjo e weche Makenzi gi jilemo, jitimango, kipindi, pauko, pakawa. Lemo gi kwelo. Ang'o mwinjo beniti me finance bill? Finance bill ni. Adwa ni akwa jo Kenya te. En mane ogiwinji dholuo. En mane jo mawinjo dholuo. Jo mawinjo dholuo go bende gin oganda. Mawacho ni ya. Nikech jo wato wang'e kama root wadhiye. Nikech problem nitie. Finance bill ni dhi inyo wa. Alright. De ber ka kata jo moko ka temo kwinjo dholuo. Nyaka gibed gi conscience. Ngeni katiba jogi pod pogisomo katiba kata MPs gi. Katiba wacho ni ya we have an independent parliament. Is supposed to check the executive. Makantie gi manitie problem. Kaka gini nigi problem. Gini nigi sum madhi inyo jopiny. Kata ka in ja serikal nyaka go against that gini. Okay. Kigiokura ki support gino. Alright. Odoyo, ineno ka nitiere gimoro ma itemo dhir ka ma samoro nyalo hinyo piny koso mae yo manyalo rieyo piny Kenya. To koro ere lethal force miwacho ka. To democracy to force mantie en numbers. Numbers gi mineno kata ka piny luo kucho ka piny tek tiko ni chaka party ni mondo wane numbers gi. Ubende kelura kila numbers umundo ji ogwere e bunge. Iseko ni kech to tek nyaka Central, nyaka Rift Valley, nyaka mora. Gimbe gin wajumbe gineno ka gino rach. Ji odhi orome parliament gikale kata gigoe piny. Ko kale to beber. To bende sa mutamuru ni kikal finance bill ni. Nyiswa uru ni goluru magi ma to kuse golo pod udhi choko pesa maromo kama moromo timo government agenda 1 2 3. Mane gimwa dwa winjo ngama wacho ni gini rach to nyiso maber. Wada wacho ngamo ni gini otimo sum to miu ma ok otimo sum. To un tichu mana pengo ni rach. To agenda maber, idea maber to utamuru chiwo. Done gichiwa idea e manifesto margi. Ang'o mamono serikal kwa yanga ni ma giwe kare ginene UDA bosom manifesto gino to ka gidwa wuoyo gi dhogi to dhogi ne ma giwach mondo jopiny bo winji ni to ma ok gidwar ni mondo medo shuru gergo udi ni mondo jit maonge udo yududi ni ere gima ber madang tim to ma ok gidwar ni mondo med mafuta matin ni ere gima gidwar ni mondo tim nikech mafuta makata gikasore ni malo ni kama kunge mafuta 250 shillings per liter en sirikand Uhuru kapok orumo mano kuro tinde wigi owilgo kendo kakidok chien to gikoni Ruto ne vice president chien kuno DP to Uhuru to giwach ni ne president kuno nikech Uhuru tinde margi ber negi ndalo moro Uhuru ne rach kachieth tindo ber negi ndalo moro Ruto ni ne ber negi manegi wera tindo rach gino ketwa ni kababo dhi koni to kone maber kocha rach kochako sudore odhi koni kone maber kocha rach ene mo decide no ganda na ni gik mabeyo gi gik maricho okaw buongo wawe dala mare matinde watiyogo ji milion 6 mano to wach mane an gi penjo mogik ka watieko penjo mogik kabisa kina chagi japunya ya jago ngama do na chakore dong koro setieko mare achakore ini wuon kaka in Weke gisa moro jok misero mogo kaka injo ka giwuoyo dein serikal de timonalo ing'eyo dakika kang'eny to achiel kang'eny no problem but ing'eni nyakimia an okil thuolo serumo nyakimia right of reply kiwuoyo kama ne makoro idwa ketho na sa adongi asepenji koro duoko ing'eyo Owidi ma osiepna kanya wacho ni Raila ema paro ni petrol beche di malo ni Raila ema paro ni bech mogo di malo ni Raila ema paro ni weche rach Kenya ka apani Owidi oa Uganda nikech wan ma wainyre jodalawa Raila be bro chopo kama jo luo be kunyal luwe kodhi kamarach awacho ni kodhi kamarach but ka odonjo mna e chunyi jopiny inyre ana dala kani Owidi tinde idak Nairobi ahinya okdhi dala kaka ne waromo kodi dala cha e Homa Bay kane wasandre kodi akiani tinde idak kanye
Ipenja gocha. Inyalo timo nango ka in e sirikal. Ing'eyo. Gi wach finance bill. Ka watieko second. Bati. Kenya chalo gi chama. Chama ma in member, Owidi member, Ana member, Ruto member, Raila member. Nyaka ikel jo chama together mokwongo. Okay. Mondo imany kaka jo chama nyabedo piny magipang wechegi. Okay. Ka iri deal gi chama dus, kidwa juogo jo chama te, dhi kethre, okay, dhi tore, dhi hinyre, ok bi timre. Okay. Akwayo ni kade an Brian Weke nane telo. Ilungo jo chama te together. Right. Tiketo gi e common purpose. To jigolo maginyalo kero chama. Koro idwa tiyo gi chama kendi nyaka chiel. Erokamano. Japuonj. Usuru mimedo ni, is it the only way? Ene yo makende. Second, Martin. Ene yo makende nikech Kenya revenue ne te miriambo go sirikal a kuom dhano modak e Kenya. Be it ni en dhano ma natural koso dhano ma corporate. Okay. Dhano ma legal. Koro sama wan go ni kanye manyaka wagolie pesa ni mondo tim mano. Alright. Nyakora Ramogi winjo. Weke wacho ni nywand ji mondo ji owinjre ni yo mane. Japuonj wacho ni kaber kama koro piny ok chope sani. Kama piny ochope sani ni nyaka many kaka inyalo res Kenya. Tinyalo res mana kuwuok kuom choko mowuok japiny ma iluongo ni osuru madhi ne sirikal. Yena mondo alor twak mara gi ka. Nikech ing'isa ni thuolo rumo. Ne mit ndi lakini mane gichakruok bedo gi giko. Koro gie sani to rumo. Nyaka kendo Jumapil machielo nyinge en George Batielo wenda japuonj Odoyo Owidi kachiel koda jasiasa Brian Weke okil. In bende mikao thuolo mineno ratil oriti masani nyinge en George Bati.